George. Yes. Winjo gima Mheshimiwa Jara wacho kaka kwano imedo go. To wacho gima duong' kani wangi oyawre chon kata wang joma dwaro telo gi joma samoro nie telo gi joma go arithmetic mane wachande ochako yawre chon. Dipono yawre chon manitiere capacity mar timo gik matimore e yo makare kutingo nomination nikech kama chiel kum gik malwaro ga chuny oganda bro wacho ni kare kate kare wadhi gi ng'at manwa dwaro ka George manwa dwaro kare wadhi gi George koro were kod jogo gima chalo kama bende nitiere puonjruok maliw motimore Nairobi kama nyalo miyo sama koro idhi pog ji bede e winjruok itimo kochakore gi sami chako nomination maler mondo kombe gi obed kaluwore kod dwaro mar jopiny. Erokamano ahinya. Dapo ni joma gi duol machal kata ma maro machal ne nyalo bedo gi pach jatelo Jera to Nairobi wakaw kiny kendo wakawe 80 something %. Wan to kapar ni wawuor ka jotend jogot ka mawacho ni wagora mbun wakawte. Uganda modagi ng'ato nyaki wache ni ajirani bende opure kiewono kinyo yud kamochieme. To poda na gi luoro nikech pabni asebede muda. Uganda na nigi kido moro. Okate siasa kende. Wan gi kido moro miyudo ka wariwore ka lielo donjo. Unengo wamakre uru nikech ka yadhni ogore kuomwa to wayudo yot. To ka liel chose ke nikech Nyasaye be ok nyal bedo unfair ni okelo liel every day. Tiyudo ka riwruogni koro rumo. Dapo ni gima neno ni en gima oganda na nyalo kawo ket tiendgi to kete piny kaka jatendwa Raila Amolo Odinga ne time. Aparo ni ka ok ariambo to samoro dholuo be chachowa kidogo. Negotiated democracy mane jakom timo cha. To Nairobi waka maber. Nikech jakom siasa ma Kenya ka. Nikech koro Nairobi en cosmopolitan. En gi face mar Kenya te. Siasa ma Kenya ka en tribal. Kata kuonde mwagoye mbaka go. Nitiere kama ng'ato ng'ang'a. Nikech oywa issue mar dhoge. Winjo. Siasa ma Nairobi ka kopange maber. Taparo ni tis okay. In fact, dhoudi Kenya yudo thuolo koso nitiere jomoko minyalo dine. No, nitiere moko miluongo ni the rest. Gin giluwo joma nitie. Mana diere ma jako yie. Ang'eyo ka jomoko wacho ni the rest koro yudo maga to koro kanyo to ok winj maber ahinya. Yes. Ineno. Yes. Kata na kambi nitiere gine kodhi moro michuoyo. Ng'ato ka ng'ato chuoyo. Te siasa ka wadhi gi population index and numbers. And numbers don't lie. Koro king'e maber ni quantification summation mari ok meet the threshold miji negotiate. Tibeda the rest kato ing'iyo kaka iting'. Ipangi. Ing'iyo kaka ipangi. Okay. Nikech like kata komina no koro wit Kariubangi no. It happened ni nadhi the terrain mar campaign. Yes. To king'iyo basically joma go mbaka makuodho gik moko tok tent. Ng'ato wacho ni akom ni waweto. Oganda ma piny wacho ni wawete. Nikech ka ging'iyo the arithmetic evaluation ok support wa. Iyudo ka Mluya ringo kodhi ku. Ng'at machielo ringo koro that sense of belonging koro bire. Kato wa end up ni koro wan gi the minimal number. Ng'acha yombo wa gi the simple majority. Iwinjo. But kaka ng'eyo oganda na gi kaka neno chambwa chitem kelecha. I believe ni ka partners ma probable partners mwadhi bedo go piny ka. There's anything to go by to we are just above board. Okay. Yes, mane kaka nene. Penjo maduong' ma bende nitiere iye ka. Nikech ma ok en gima nang'o wema